omi gi e tieng' diriyo. Omi sirikal mamalo, omi sirikal mapiny. Sirikal mamalo mare oket mang'eny ahinya, mar kaunti ema oket matin. 2091 wacho ni gimoro amora miluongo ni income tax, value added tax, excess duty, import duty, magi duto sirikal male moyiene choko. Ma emane gikawo ni nikech osemiwa chik no e katiba, emane kelo gima giluongo ni finance bill cha, kata chik mar omenda manogo piny cha. Koro ang'o miyo nigoye piny? Nigoye piny nikech kaka gifreme gi bech ngima mar Kenya ne ok owinjore. Public participation mar pach japiny gi kaka ne gifreme nopogore. Omiyo kaka ne gidwa raise pesa, chik mar omenda mondo gi finance budget cha, emane jakenya otamore. Ni usuru mok wabinyalo. Ang'o miyo jakenya tamore? Mane gima chakogo. Nikech ging'iyo niya, idwaro chajo gi pesa kata idwa choko pesa, to ng'eny pesa ni gidhi e gik moko mag wastage kata programs mag keth. En pesa midwa choki, to king'iyo programs moketi in the budget estimates ka, kata the codes mag sirikal, iyudo ka pesa oket mang'eny e travel. To gini ok affect keta national government, kendo gini affect nyaka counties magwa. Omiyo anto chik mar omenda ne jo Kenya kata jo matindo wetewa kaka nwago e pincha, nyaka nwago yaga piny, nikech kiyudo programs ma county government oketo gi national government, ng'eny mar pesa ma gidwa choko en pesa mok dhi tiyo yo makare. Koro ang'o, ere gimomiyo gigi timore? Mokwongo, budget nigi stages 4. Stage mokwongo emikwalogo pesa. Pesa iwacho ni you steal it from the beginning. Manyiso ni one stage niluongo ni formulation. Formulation imiyudo ka CEC member finance kata ma counties gi. Gigolo treasury circular to thematic areas kata department. Ginyiso gi ni mae budget guideline gi gik mwadwaro timo. To kanye ma ji te poge pesa. Iyudo ka ng'ane ni an ministry kata an minister mar agriculture. An adwa timo ma. An ng'onde na uru kama. Koro ji ng'onde. Iwinjo. Seche ma koro dhi approval e National Assembly. National Assembly omi mana paro matin kende manyalo change god budget cha. Koro kopo ni at formulation ka we get it wrong, to onge kaka wabro yude right at all point. Gima dwa temo wacho kaka sani ni chik mar omenda koro no go piny. King'iyo kaka budget is structured, kata nwago mana chik mar omenda ma 2024-2025 piny. Ma 2023-2024 pod in place. Enema pod iluongo nango, enema pod en gi teko mar choko ushuru gi sani. Koti kode yo maber, pod japiny